Maritime countries, as you have said. And there are opportunities that can be exploited between our two countries. Norway is a world leader on maritime activity, shipping, and related activities. Karango weche maguma moko wayudo kanyo ni jotelo maguma wakeini maguma bende wuok got Kenya onyiso kanyo mijingo margi ni duond bura mano mar UDA dhi bedo joloch e yiero mano ma adundo mabende ichano mar mondo mi obiotim tarik 16 dweno mano manyena kana otelnegi kod gavana tuangalie kutoka hii Julai mpaka hiyo Julai ingi. Kisha nikawaambia kule kwetu Kirinyaga tunasema kazi iongee. Ninyi kama mama wa Nyandarua mmesikia kama Kirinyaga kazi inaongea? Si mmesikia? Kama mnataka kazi iongee huku Nyandarua, mchague kiongozi ambaye anashirikiana na serikali. Na hii hospitali tumeanza kuitisha kitambo. Tukiwa na Moi, haikukuja. Tukaitisha na Kibaki, haikukuja. Tukaitisha na Uhuru, haikukuja. Tumeitisha na Mokanyo lokruok ne jotenda migepe mago mopogore opogore kabende lokruok market koda ma otimo tenda kata migepe ariyo migao mano mar somo kaachiel kod migao mano mabende ochung'ne wechego mago mag limbe. Jatend piny Kenya William Ruto ogolo jatend migao mano mabende ne omache Gachagua ne owacho ni chal kagima jatend piny Kenya Gachagua ne owacho ni chal kagima jatend piny Kenya William Samoei Ruto nitiere kod luoro kendo ok dwa nene e debe e kindego mabende ibiro bedo ka itimo yiero maduong' e pacho kae. My supporters and Kenyans from across the country have reached out to me. They are enraged, bitter and apprehensive about the force harmfully empaneled has taken nearly 2 years. And that was just the initial stage of the appellate process. I will be vindicated by the Court of Appeal, hopefully, once again, with a further protection at the Supreme Court still in my hand. I wish to confirm to my supporters across the country that I'm eligible to vie as a presidential candidate and I will be on the ballot on the 10th of August 2027 should the formula that will be agreed upon by the United Alternative Government favor me as a single presidential candidate. Eseche gogo kane uloso ewi micha mano mar omenda mabende odbura kata mabende ne ogol chik mar mondo mi odbura mamalo obio omiye kaka micha kane uloso e wach maket koda mano Rigathi Gachagua ne owacho ni mano nyiso achaya ne en owuon kacha 7 million Kenyans who voted for me. I rejected this offer and faced the National Assembly. This is in public offer and face the National Assembly. This is in public domain. No offer. To gesa ni waringo achiel kachiel nyaka kaunti mano ma Migori kocha kama bende wedo kanyo ni jodak mago mabende wuok e kaunti ma Migori moloyo to johala owuok oko kendo sani gichayo miwuoro piny owacho mano mamalo mabende giwacho ni okosekongo negi olalo mano ma Migori mano mabende ne jo kethore e kinde mabende koth ne mborore e pacho kae dweche 4 mano mabende osekalo. Jodak achiel kod johala go wacho ni nyaka gisani chenro go mago mag timo hala sani to koro osebedo kakali e midhiero ka gikwayo piny owacho mano mamalo mar mondo mi ochopi piyo kendo orakre kod wach kuhakikisha kwamba imetengenezwa. Ni vile tu wanaiona na wanapuuzia, manake mvua maji sahihi yamepungua, bona wasitengeneze. Uchumi umeathirika, manake watu wengi wanakuja lakini wakifika kule kwenye bridge hawawezi wakavuka, na wakitaka kwenda maeneo mengine inabidi wanatumia bypass. Na hiyo bypass unatumia fuel mingi. Pia ukienda pale pa kuweka fuel filling stations unapata kama bei ya fuel pia imepanda. Sasa tunazidi kuumia. Iko mzigo kwa sisi wale mkomuli yetu mfupi.
Huwezi kubeba mtu ikiwa mgonjwa amepata accident ng'ambo hii ama ng'ambo ile, unabeba na kichwa kwa mabega paka huko hospitali. Tunaomba mkikubali, mkumbuke sisi tunateseka. Tukiangalia leo asubuhi kuna gari limeua kijana hapa, kijana Eric Omondi ambaye ni mwanabodaboda hapa. Eric Omondi amepasuka kichwa kwa sababu ya msongamano ulio kando ya daraja hapa juu. Lakini kama kungekuwa na njia, Eric Omondi hangepasuliwa kichwa leo asubuhi. Kwa hivyo wanafunzi wamefunga. Tokapo dwagoyo manatache kaunti ma Migori kanyo edo kanyo ni jopinye kaunti ma Migori ne jogolo pachgi ka oteno rekod wang' mano mabende sikunde osebedo ka wang' e pacho kae. Jopiny go wacho ni ber ka bende oduoki e sikunde Orlando mabende ni lido godo nyithindo mara mondo mi okonya nyithindo chona kapok kinde okalo. Kaluwore koda kame mabende osebedo ka muocho sikunde mago mapacho kaeki, gin mabende koro yangore nosethiro weche mag somo maliche mokalo. Jopiny koro to wuok tung'usuo koda ka jood bura mabende e kinde machon ne okadho kendo kum mag nyithindo ne ging'ado oko, gin mabende nyithindo koro dongo ka timbegi galagala. Chakre higa mane oketie ne nyithindo ok nyal kum, nyithindi wuoyo ga wuoya, omiyo osebedo ni nyithindo nigi rights gi. Koro omiyo gineno ni jonyuol ok nyal konyogi, ok nyal chikogi. Omiyo jopuonj osebedo gi pek kata mar konyogi. Parliament nodhi obedo piny to loso chike maricho. Gikawo women right giketo ni human right. Modonjo nyaka e odi make discipline nyathini to jo human right donjo makawi machak dhi tuweyi. Idhi yalo gi nyathini. Koro kwang'eyo ni kar jo human right gin ne gidongo gi jonyuolgi. Kulgi sida ochakre gi e dala e kabiri sikul. Namba 2, wach mar discipline mar sikunde. Ineno ka ndalo Kibaki ne gigolo gimoro maniluongo ni caning mane chwado nyithindo. To nyathi adiera ka mume mawacho maber ni spare the road and spoil the child. Manyiso ni koke chwado nyathi to inye moloyo nikech onge gimi konye ge ngima. Jonyuol richo nikech ang'o? Nyithindo ok chwade. Nyathi ng'ene kichako chwade kotin kwa e ot ka. Odongo ka en gi discipline. Jopiny gi giwegi mos bondo mi gilos weche mag somo bondo bed moriere. Or Collins, Kala TV, County ma Migori. Toka pod warango mana weche makamago, wedo kanyo ni jalup gavana mano ma kaunti ma Kakamega Ayub Savula bende owacho ni ber ka bende piny owacho mano mamalo moloyo to migawo no mano mar somo joduoko kendo lando e sikunde mano mabende ka bende ma obiro ka otenre kod cases mago mabende osebedo ka medore kama bende jopuonjre osebedo ka wang'o sikunde moloyo to utego mago mag nindo. Tuombe wanafunzi wetu, na wanafunzi wakienda after hivi, mzazi weka kiboko kwa wanafunzi au discipline. Kule Gilgit Utumishi Academy wanafunzi 6 wanashikana, wanakuwa na mkutano wasichana na wanaenda kuchoma dormitory, wanachoma wenzao wakakufa ndani kule. Kakamega High School imeamushwa saa 6. Mabende doho no ng'ado godo dichieng' mano ma nyoro e witicho mano mabende ne othich oko e apisi mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Kane otelnegi kod jasiasa James Ireri, jong'anyo go ne wacho ni ng'eto maketa koda mano ne okoluwo chenro mano ma owinjore. Kwa kauli moja tunasema namna hii ya kwamba ule uamuzi ambao ulitolewa na mahakama kuu jana ni uamuzi ambao ni wa kupotosha. Ni uamuzi ambao umechanganyikiwa. Wakenya wamesema wamechanganyikiwa kwa sababu on one side the high Wakenya walisema kama kuna participation ilifanywa. Wakenya walisema kwa kauli moja ya kwamba kufa Makanga kufa nani? Dereva. Kufa Makanga kufa nani? Dereva. Kufa Makanga kufa nani? Wakenya walisema hivyo during that public participation. And that is why we are demanding.
na tumeuliza MP wa Manyata John Gitonga Mukoji anzishe impeachment process kule bungeni, anzishe impeachment process kule bungeni ya the President of Kenya William Samoei Ruto.